Erokamano Maurice. Nyiswa ni to chal nade? Ang'e ni usebedo kuwuotho e gwenge kendo konyo oganda kuonde opogore opogore ahinya to inyiswa chal mar alwora mar West Kenya kata imbo mar piny Kenya kama bende ang'e ni sani ema intiere. Nyiswa ni to chal chalo nade seche kotenre kod koth mapek ni Maurice? Erokamano ahinya. Koth masani chwe e imbo ma Kenya, wan gi kaunti 5 ma sani ng'eny mar koth osebedo ka hinyo kaunti go, kendo kaunti go gin kaunti ma Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori. Erokamano Maurice. Nyiswa ni to chal nade, nitiere oganda ma bende usechwalo negi kony to de girom ji adi kamae to oganda maromo adi ma bende sani onge miche kotenre kod koth mapek ni Maurice? Nyaka kawuono wa oganda mosebedo kohinyore e yor mar koth machwe mang'eny, wan gi family mohingo 9,500, ma family 3,500 magi gin jok ma koth ochapo kendo chando to odonjo e mier okonygi gi kor dak, to wan gi dhano 4,423 ma magi nie kambi ma owal kendo iluongo ni Rescue Center ma jogi odake, kendo wasebedo kwabiro kony e yo mopogore opogore. Kendo mokwongo mwatemo timo en konyo jogi mondo oyud gigo ma ginyalo yudo mondo giyud kaka ginyalo dak e kuonde ma gintiere e kambigi. Nyiswa ni to gin kony aina mage ma usebedo kuchwalo ne oganda, Maurice? Seche ma pi ochapo ji kama, wasebedo kwachiwo kony mopogore opogore. Mokwongo en puonjo jopiny kendo nyiso jopiny ni koth biro chwe kaluwore gi wach ma osenyiswa gi jogo matemo ng'iyo kor lwasi kaka chal, kendo watemo chiwo messages matindo tindo waluongo ni terror messages kuondego mondo gibed ni giai kuondego ka pi pok ohinyogi. Kendo mwatemo chiwo sani waluongo ni non-food items, gin gigo machalo onget, tarpaulin, sleeping mat ma ji nyalo konyore kuma ginyalo ninde, mosquito net kod jerrycan mar pi to gi yadh pi. Chutho chutho gin gik moko 7 mwatemo chiwo, kendo watemo kwayo ni jogi bende okony gi chiemo koa kuom migawo mopogore opogore, niwach sechegi kaluwore gi gik ma ginyalo konyore mondo gidag gi chiemo gi thieth en gino maduong' kendo mwatemo kwayo, kendo aparo ni kony biro biro kaka wakwayo. Awinjo kiwacho nitiere kuonde ma ji odakie kata kuonde mag ji ojotie ma bende